Adwa ni obed e mesa, obed e tent kanyo. Nyaka Duka warwak e mana sirkal. kapok wadhi yueyo. Jomari oloko show mar pako sirikal ma broad based, lakini wadwaro wacho ne Nyamore ni mokwongo chutho chutho joluo dwaro lokruok, gidwaro ngima maber. Lokruok mane ma jaluo dwaro? Joluo dwaro tich, joluo dwa dak gidag ngima maber. En ani koro Nyamore pod akia ka ni jogo nopogo ni lemo moro e board. Kara sani ang'e ni koro ah, mano koro ibiro ged koda kabisa. Kara osiepa osiepa ni koro dwaro ni koro watuge maber. Koro e weche mag ohala, ing'e ni Nyamore wacho ni Nyamore go politics mar ohala. Owacho ni mondo koger ndara to pesa moko mag ji giwegi ni nyalo biro dala kocha mondo ondik ji. Mano ok e gima kelo dongruok mar adiera ma wawacho. Gima kendo Jamhuri wacho ni e Luo Nyanza ni the lake cover ni e the bigger en e the bigger resource ma wantiego. Maybe anyalo miyi facts moko ni only kirango the entire lake mar Lake Victoria, it's about 3,800 kilometers. Mano kitimo gi the total area mar the total Nyanza, which is 16,162, it is below 20% of the entire cover. Koro even in terms of economics, gima na wacho cha ni the only immortal resource ma jaluo nigo and majority of the Kenyan people en an arable land. Kata gem kwawacho sani wan ok wantie but nam, but wawacho ni puodho maber minyalo pur bi ji chiem kwatimo weche mag agriculture, scientific agriculture, ni nyalo bedo maber. And this experiment nosetim kata even as we had even though ni nok agree kod that NGO ahinya mani iluongo ni Millennium, but kane gibiro they proved ni Game and Siaya nyalo bedo food sufficient ka nitie proper planning mar agriculture. Gik moko matimore e Luo Nyanza sani e sirkal mar Ruto, gima wan go gi problem ni ok gikony joluo mok nyal. Gikonyo joluo ariyo adek moko mosebedo gi siso mar donjo e sirikal mar chiemo gi bondage. Koro jogo go koko ni kelo million gi to jopiny to ok ne million gi. Emomiyo ok gilok weche mag joluo. Kokamano to sani ka de gik mwawacho gi gin adier, iparo ni wanyalo dhi Gem bi jogem donge dochwadwa bok? Ang'o miyo wadhi Gem to pod wawacho gik mwawacho e studio gi to onge ng'ama gowa ei Gem kanyo? Nikech gik mwawacho gi jopiny ong'eyo pile ni ka gichiewo ei Gem kacha gin e broad based government to pod giiko jogi motho gi magogo, to ka githo tiwacho ni Nyasaye oluongo gi, to joma jok mantie broad based government gi ka tuo to onge thieth ma ginyalo yudo kae to gidhi oko githiedhore e weche mag kansa to giduogo. Ni joluo gi ok nyal bedo ni gichalre gi joluo mantie mbele but sirikal kacha. E weche mag chike en ni onge mbaka mondik kamoro e constitution ni president nyalo go mbaka gi ng'ato mondo okel mwandu e yo makare kanyo. Adwa ni mak na.